Oyimore nyakorom gajwange no mara Enirio Makare entarika parko da beach dwe mara rio ganario prario koda uchiel machiegni chenro enoyimore waikoni weche mathoth weche mag siasa osebedo koma chepacho kanya korom gajwange nitie kweth mane nitie Mombasa karo matono kaka to bende nitie kweth mane nitie Kitengela igwenge amoko amiler kaka no bedo matimore kapod dong mana higa chiel gi bath nyakorom gajwang to ganda dhie yiero maduong' mar prario koda biro weche motenre kod yiero emano mako mach kendo goyo mbaka kin duond buche wamika kano bedo go kod mbaka lai enaria dek auchiel nono wantie live Facebook Ramogi TV KE Bima X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thuond weche. Wakora waliingia kwa stage yetu asubuhi wakavunja mitambo ati kutuzuia tusiweze kuongea na nyinyi. Wako na chama lakini sisi tuna wana chama. Wamekula pesa kwenda kuuza chama na hatutakubali. Ji abirio moriwo bila ng'weno yudo hinyruok e tulo mano muche kinde mamoko kuom josiasa no bagoro mo Kitengela kotene gi seneta ma Nairobi Edwin Sifuna. Hiyo ni ODM witu na ODM ambayo iko na wananchi, iko na wanachungwa, iko na jeshi la baba, ni ODM ambayo iko hapa Tononoka. Don't go out and you start now talking as if you are the king. Rito mag ODM bago campaign Tononoka Mombasa kamogai margi Oburu Oginga osingeni twak gi gidon buche mamoko idhiridie mutegno. Akwayo sirikal gi jonema office manyalo konywa uru wawito nyithindo moko ng'e kaka kino bedi. Japuonjre ma Jagrade mokwongo tho e pi moro mokunore bugo mar Kware mantie gweng' ma Ogande ei Homa Bay Town. Machiegni nyakorom gajwang jaloko en Belinda Phillips nyinga Lydia Okeyo. Jabirio kamotingo bila ng'wen oyudo hinyruok bang' tulo mochero mar siasa mane jo siasa bago Kitengela. Roma no yuore gi jotelo moriwo mago mag ODM kaka Senator ma Edwin Sifuna mano ma Nairobi, Governor James Orengo, jaod bura ma Embakasi East Babu Owino e kin jo siasa moko manoriwo kodaka mago mag duond buche moko. Ora nyambaga no chopo Kitengela. Romo mokwongo bang' thiche oko e lemo mar jagoro mar ODM. Opuk chal mane onyume pige Kitengela. Romo mane otak kod kweth mag ODM modok ne jagoro mar ODM Edwin Sifuna, jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, Governor ma Siaya James Orengo, to kod jalup jatend ODM Godfrey Osotsi. Moko ni ok nyal bwoge kod thuol motho to gibiro chung kod jopiny ka gikoni jodito mag ODM ofolo chama modhi godo e kendo jwang'o jokanyo. Nasimama hapa Kitengela tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM. Sisi ndio wachache, leo tutawahesabia wajue sisi ndio wengi, si ndio? Nataka niwaeleze watu wa ODM. Nataka niambie wale watu ambao wako Mombasa sahi ya kwamba siku ya leo wako na chama cha party, wako na chama cha ODM, lakini sisi tuna wanachama. Wako na chama lakini sisi tuna wanachama. Niwaeleze watu wa ODM ambao wako Mombasa warudishie Ruto pesa zake. Mambo hiko hapa Kitengela. Kapok gweno mwonyo duma. Yendagi machama tuni kod puth njiri makoro eres oganda. Sima hiyo kitu. Bang' iro malungo wang' kwako kama obagi romo kod kweth mag ODM. Sima hiyo kitu. Pukoro ne nyumore kode ka ng'ato korotony kod ngimane. E kinde mojende omaka men kod obila. Amen. Malich kaka molele lwenye tado. Sahi! Serikali ya kudhulumu wananchi. Sahi lazima iwaka hivyo. Kwa watu wa Kitengela. Ya kwanza wale vijana ambao waliuawa hapa. Baba alisema wapatiwe fidia. Wamepewa fidia. Sifuna ni sisi na sisi ni
Ikwethno oko ni gin kod yore mathoth ka thomorni mar biro lodho oko jatend piny William Ruto e loch kochopo yiero maduong' ma 2027. Gitelni riwruok ke teko e kendo thoth ber sa tich to sa chiemo to guonyo. Wale wachezaji wa kulipa wako Mombasa pale wamekula pesa kwenda kuuza chama na hatutakubali hata wafanye nini. Nyinyi mwene sisi tunapanga maneno raundi hii 16 million strong vote round 1 knockout. Ninaungana na vijana wenzangu kusema kwamba tutalinda mwananchi. Motelo ne mano, judito go oporo wach kod jachwech e kanisa mar ACK e bade ma Orkeju e Munya. Every rally iko na casualties. Busia ilitotoa kwa NEC. Kitengele inaenda kutoa kwa komiti. Ya Kakamega sita kutotoa wapi. We have hope that yule mtoto ambaye amefukuzwa kwa sababu ya karo ya shule ambaye ako nyumbani mpaka saa hii, siku moja mzazi wake atapata fee. Jakorom Gajwang' siasa dwaro chire modago le thim e kwethno mar ODM makoro telne kod Sifuna Orengo kanyakla kod Babu Owino koni ok bibuogi kod thuol motho ka chenro mar seto ombulu koro chomo Kakamega weekend manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kitengela, Kajiado County. Jotend ODM obedo gi twak gi jopiny kachiel gi johera mag ODM e kaunti wa Mombasa. Ginyiso ikruok margi ne twak gi ODM ka gimedo nyiso sir ne tend Oburu Oginga. E twak mare, Dr. Oburu Oginga osingone ni oganda duto yudo thuolo mar bedo gi duondgi e winjruok ma ODM dhi bedo gi duond bucha moko. Klafasa Loch ntiere kod ler mathoth. Kwethno mar ODM kotele gi ogai margi Dr. Oburu Oginga kod jakom Gladys Wanga ne omolo e lap matononoka gi Mahu. Gitiyo gi thuolo makamano mar nyiero romo mane obagi gi kweth motelie gi Edwin Sifuna Kitengela e kaunti ma Kajiado. Wenzetu walikuwa na mkutano huko Kitengela. Hiyo mkutano kulikuwa na watu kutoka ODM, watu kutoka chama ya Jubilee, watu kutoka chama ya DCP, watu kutoka chama ya Wiper, watu kutoka vyama ambaye hajulikani na vyama vyote ambaye wako katika mrengo wa Munyoro. Kama watu wameamua wafanye kazi na watu wa Munyoro, waende wafanye siasa yao huko, tafadhali wasilete tashwishi kwa watu ya ODM. Wewe ukileta DCP kwa mambo unasema ni ya ODM, hiyo ni ODM witu, na ODM ambayo iko na wananchi, iko na wanachungwa, iko na jeshi la baba, ni ODM ambayo iko hapa Tononoka siku ya leo. You don't go out and you start now talking as if you are the king. Na wewe kwa in the order and in the structure, you are not able to speak to the structures. Hichi chama ambaye wengine wetu tulipigwa risasi, tukapigwa matia gas, tukafinywa, tukaumizwa, tutasimama na chama cha ODM. Gimedo siemu jogo maketho chike mag ODM ni oban piendegi ni mar ODM pod biro medo chung motegno. Wale wawili watatu ambayo wameamua hawataki nidhamu, hawana heshima na wameanza hiyo kutoheshimu ODM wakati wa baba, watoke kwa chama, waachane na sisi. So tusiwe na mtu yoyote kufikiria tuweni hodari sana paka unataka kuweka kidole kwa macho ya Oburu Odinga. Utakuwa ni kama unaweka macho kwa chama yenyewe. Jotelo mawuok na mchumbi bende omedo jiwo duondgi ni kik wegi oko e mesa mar twak mano madhi loso sirkal manyien. Mazungumzo tutafanya, tujue haki yetu za kimsingi, haki za kimashamba, haki za bambaria. Tunaomba na tunataka ya kwamba mpwani awe pale. ODM omedo nyiso dwaro mar dhi laro kom jalup jatend piny Kenya kokalo e twak mag dhi bedo go gi UDA. Cleophas Luoch, Ramogi TV. Kama chela Profesa Kithure Kindiki okichore tenge gi twak madhi nyime ewi laro lemo mar jalup jatend piny kowacho ni odhi medo keto mahino e tiyo tije mar konyo jatend piny Kenya William Ruto e jiwo dongruok mar piny. Kindiki olose kaunti ya Meru kama wacho ni en owuon en fundi mar siasa ma ok onyal goyo kwano more mesa mar siasa. Nimesikia kuna watu wameleta wasiwasi huko. Ati wanasema iko maneno ya wasiwasi huku.
Nyinyi nawauliza, si mnajua hii serikali mimi ndio namba 2 kwa hiyo serikali? Ni kweli si kweli? Na musiletewe wasiwasi na mambo madogo yale watu wanaongea, watu wa siasa. Mimi ndio deputy president wa Kenya, na hii kiti hakuna mahali kinaenda. Na tukitoka hapa hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Ukiwa mwanasiasa kumbavu, unaongea kila siku, unaongea Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Jumapili, Januari, Disemba, ni mdomo. Wewe ni mwanasiasa ambaye hauna akili. Mwanasiasa mwenye akili anajua siku ya kuongea, siku ya kukimya, siku ya kupiga siasa na siku ya kazi. Ogaimar DCP Rigathi Gachagua hoyango jaod bura ma Embakasi North James Gakuya kaka jalno madhi chunge kom governor ma Nairobi yotiko mar DCP. Gachagua bendo wachone gisiro jaod bura ma Nyali Mohamed Ali na lalo kom governor ma Mombasa. Gachagua mano yore lame kanisa mar PCA Mazimaman yod bura Maroi Sambu bende wachone gino gidech gi kom jalup jatend piny ni mar dwaro mar gi eneno ni jatend piny Kenya William Ruto dhidala. Oseo jatend migao mari Kipchumba Murkomen ni weche hotiyo kod jonjore kelo tulo e ute mag lamo kama josiasa ntie medore nyaka nokao migao no. Wakaleza Musyoka na mimi na wengine tutaongea, tukubaliane candidate wetu atatumia chama gani, ikuwe DCP, ikuwe Wiper ama ile tukubaliana. Mimi nataka kuleta ujumbe hapa katikati mwa jiji la Nairobi ya kwamba kule Mombasa atakayeongoza jeshi ya nchi kavu ya wanamaji na hewani kupitia Rigiji na Kalonzo Musyoka na United Opposition atakuwa ni jicho pevu. Huyu jamaa anaitwa Sakaja, mjue vile ametuangamisha, mjue wameshikana na Kasongo wakapi. Mujipange na vijana, mujipange na kura, wala hawana kura, tushike kura, tupeleke Sakaja na mtu anaitwa Sakayo nyumbani moja. Mko tayari wa Nairobi? Mokom jadonge kar chungod bura ma Rarieda e kaunti ma Siaya kwedo pogruok mantiere duond bura mar ODM ndalo 120 bang' lal mar mane en ogai ma duond bura no Raila Amolo Odinga kagikwo ogai manyien Oburu Oginga mondo mi omany yore mag kelo jotend ODM kanyakla. E twak margi gi jofwamb weche jodongo go wacho ni yiero manyien osekawo machiegni kendo ma ok en kinde ma josiasa mag ODM owinjore onyise pogruok e kindgi ahinya to bang' duond bura mar UDA bagoromo gi moko kuom jogo molap gi ndong ne kombe opogore gi duond bura no. Kuom mano ne gikora were mondo kaw pande kendo ndikre kaka jolutombolo ni mateko ma duond bura mar ODM oyiengore kuomgi. Oburu nego koro chok jo ODM muyie kode kendo moko yie kode go be otimang'o odwara ng'amo tamore otamra tama onego chok jo ODM mondo jo ODM obed gimoro ang'o achiel. ODM hicho se kaw kode mukaw jakomo mi jadungo Oburu gi daktari maluwo ko sunu lo ng'ato daktari jogo wacho ni daktari magaluwo emancho obedo endorsed mondo rit ODM bang' to jaduong' Raila Odinga. Ni joma balo kode ni dwaru kuma jaduong' nitie mondo ubed piny loso gi kwe, piny ok ji los ka ji go korgi. Akwayo ojende masane sani kuru ka okura waka ururu kura onge kama nyalo dhi e bunge ka okogone kura. Kirwa bed ni wago koko oko to waonge gi silaha mar tero ng'ato e bunge en ang'o? En kura. Riwruok mar jodong Suba e kaunti ya Migori okwayo josiasa e kaunti no mondo go siasa mar kwe kagikwedo siasa mar tulo ma osenenre kaunti ya Migori e kinde mandalo 2 mokalo e kind jaod bura ma Suna West Peter Masara kod governor ma Migori Ochila Yako. Jodong Suba gi kotene kod ker mar Suba Jafeth Riogi wacho ni koko mar siasa ma osenenre kaunti ya Migori kelo wichkuot ni kaunti no. Riogi wacho ni rawere mathoth geose hinyore nikech tulo mar siasa e kaunti no kakorogo margi en jotelo mag siasa ogo siasa mar kwe. Jodong Suna gi wacho ni josiasa onego lore mana ko tich ma ok tulo makinde ka kinde.
Wawuo kodgi ginyiso ni gima gilaro maduong' en mani. Nikech sama gidhini gitiyo gi nyithindwa, nyithindgi oling'. To kare kae ni dhao, dagi kuong gidhao gi ji ariyo gi mondi, ginyisire teko moloyo kar dhi kuonde kuyo. Kiswahili nowacho ni fahari wawili wakipigana nyasi ndiye naumia. To sama gigore no raia wani mowinjo marach, nikech nadhi eliel ai ka tiendo tur. Nadhi eliel ai kan gilero. Mama no dhi eliel ai kama tijol mage manodhi go tore. Koro man to nyiso dongruok maneno. Koro gima gilaro gilarango. Jogi duto gini joge na temio na kwayo kue. Kata kupo nono ni nitie gima gilaro. To mondo wang'e nikech gima gilaro ji ariyo kende ok nyal nego piny ngima. Lero mar ji ariyo kende pani ji adi mano winyore liende no, ji adi mano dhi gi rem, ji adi mano dhi gi luoro. Wich kuot maduong' manenore kamoro amora to timore nikech ji ariyo. Gima jogi laro pok wang'eyo. Kwa timo koko to kata gima ber nyalo kadho ma ok nyal konyo Migori ka. Koro akwayo ji ariyo gi Mubunge to gi gavana marwa. Kuonde ma gidhie duto walando ni gidhi giwuo mana gi kue. Ok wadwa neno remo, wadwaro ni ji obed gi kue. Wadwaro ni vijende obed yo mabeyo, gini leaders makoro wadhi wene gi tich. To piny rito gi kue. Serikal be irito gi kue. Kue kende mwadwaro wa joma mine. Tiede maburo kata mne liendo watana moti maginogo nyal ringo. Nitiere nyaka joma tuo mabe nyaka bi ng'atwa monindo ma nyaka gibie kendo gin gi haki. Tiyudo ka joma gi obiro to josiasa biro gi kijende mang'eny goting'o lwete kendo gilawo ji liete gi go bunde gilawre. Apano ko gima ber ahinya. Waywa guru jowa gi kwe, wamiyo jowa motho respect. Jadolo maduong' mar kanisa Anglican Archbishop Jackson Ole Sapit okwajo Kenya mondo obed kanyakla achiel motelo ne yiero mag 2027. Olose nyasi mar sidho ayanga achiel kuom bishobe e kanisa ma St. Peter's Cathedral Ahero. Sapit bende okwajo siasa mondo wach dhok achiel mar hera kinde siasa motelo ne yiero makamano. Osingo ni kaka jodolo gidhi medo lamo ne siasa ka achiel kod jiwo duondgi e weche mamulo ngima oganda. Jodolo no bende oseo senators madibed ni kawasoya kuom governors makelo obadho ne governors go chopo he nyim Senate. United with them. Normally, when we face an election in Kenya, we have moments of bringing messages that either divide or unite. Our prayer as a church is Kenya remain united. One nation under God's rule, one nation for all Kenyans in equal measure. We want to plead with all of us, and especially the politicians. Now let us tone down divisive politics. Let us speak in love. Let us be truthful to our people and make sure that we serve the purpose which God has given us as leaders. Our prayer is when election comes, the will of God be done through the ballot when the Kenyans exercise their right to vote. Dakika na par koda uchiel nyakora mgajwangiro kamana hinya kumedo kete Ramogi TV wakawo yo mokwongo na singo kao pachu. Mako Jong David Omondi wacho ne en janyaka Nyabondo gima jo UDA wacho maler ne Oburu gene ni gionge wafuasi to gidwaro koma jatend piny ni wachno giwinji wacho ni an nyiche haseng'ado ni okadhigo kura lakini aloko pacha nyaka luto mbul ne tim Sifuna mano Mako Jong David Omondi. Beta chal wacho ni entiere koya kari Nairobi wacho ni gin kanyo gi Achola Benjamin Tirendewa bidane no kanyo ote mano mar Samuel Achenje wacho ni waol gi lweny migoyo Migori jotelo karti modongruok gin gi dhao wacho ni en wach mokwedo kabisa. Kondele Bush Doctor wacho ni entiere kore joluo Raila onge ubiro neno mudho mane mowacho kanyo. Onyango wuod nyago par wacho kanyo ni entiere wacho ni mama Jaude Ruth kod wuon gi gintiere kone Denzel. Liz Zedi wacho ni entie kod yo makare en bende kaeto Pastor Juma Orun wacho ni ka jodi moko bet mowuoyo to gidhi yeche to ka gi yeche to giikre ni gidhi koso ngufu. Zumka Peter wacho ni entie Migori County Luanda Konyango wacho na wuoro pogruok manie ODM tok tho baba piny gero gi dongruok ok dondruok mogik wacho no gomos ne familia moito nyathige kware. Joseph Oja puonj din mar kanisa Kopere Nyandewa Parish wacho ni wan waling kod votes magwa winjo kaka ji chandore giko to wabiro mana goyo ombulu kaka jopiny kendo wan mwabiro yiero.
Min pilot mar Ndiwa wachoni omor gi party leader Oburu Oginga nyaka 2032. Wachoni gin kanyo gi Joseph Muga. Bende no kanyo Mwalimu Jal gi Mwalimu Bernard. Wachoni entiere kodwa e chenro mora ahinya gi Ramogi TV gi lamo mana ni kwe mar piny Kenya. Bende aneno kanyo Engineer Fred Obura. Engineer wachoni entiere Mikindani Mombasa. Wachoni weche moneno Kitengela go. Wachoni ne waseiko e kaburi. Wachoni kaburi ya sahau. Katiba ne oseloso piny. Evangelist Dan wacho kacha ni entiere kodwa wale muru matek ne Kenya nikech josiasa awero kelo koko but Nyasaye nitie kodwa. Mano jadolo Evangelist Dan Wodo Moya kawuok Mombasa. Jakiranda ni kacha chama na luoch ukelo wacho ni siasa sani pek. Wacho no wora sana kama ODM ochomo. Pogruok moseneno no en gino wacho ni koro dhi kelo songa ni duon burano. Bidaya no Frank Machonne wacho ni oneno weche geyo makare. Osiro kweth mar Dr. Oburu Oginga mano wacho ni way forward broad based arrangements nyale President Uhuru Kenyatta kumi bila break. Oyo matin maino more medchwalo hote mar Nyakoram Gajwang kikidhi mabor. Ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamithir jahocho cha nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ne landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. E kar chakruok, wach ne nitie. Wach loso mbaka. To mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol. Manon iye matut. Nitie josiasa masegweny kago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gidwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi mae siro mawachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiechieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi ol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda luka pure kota eka ni ka pure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda ana Lori Nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo nyakorom gajwang chendo eno imorero kamana henya kuom edo kete e Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien. Wang'yo mago mag somo. Japuonjre ma ja grade mokwongo owito ngimane e bugo moro mar Kwari mantie gweng' ma Ogande kar chung od bura ma Homa Bay Town e kinde manodhi tuomo pi mogudore kar Kware no. Jogweng' no ywak ni kar Kware no oselal kod ngima ji abich e gweng' no. Ali Abich leronwa mathoth koa e kaunti ma Homa Bay. Kar kunyo Kware ma igole mara mitiyoge loso apaya manitie gweng' mogandi ka chud bura ma Homa Bay Town osebedo ka keto ngima jopiny andaki kaluwore gi bugni matut mane oweka osegole maram kendo sani koro pi ogudore ka jogweng' ywak ni bugni go osenego ji abich alworano kama oting'o nyaka nyithindo 4 e okenge mopogore. Japuonjre Blessing Odoyo ja grade 1 e skul primar mogandi en ng'at mar abich ma koro wito ngimane kar golo Kware no kama ne masira yude kinde mane odhi tuomo pi kod jowetege mamoko ka min japuonjre no Dorcas Akoth lero kaka nyathine ne otho e pi mogudore e bugono. Do masira ane antiere dala kane an dala nyithinda gi nosiewo nyathino kuongo omo pi gokinyi kare nyathi ochako wuok odok luoko to nok ang'eyo koro pod aiko magi to ohero gagalore koro awacho ni nyathini samoro enero abiro ot kata yudo ka babu neno TV tawacho ni to ababu chaki donje TV blere ni ble luokore koro kapenje ni boluokore ni odong' chien koro sama pod arite ni madonje iot kae tawinjo koko moro koro aparo ni to nitie Ogande girls gin gi wach moro e skul ne gin gi lemo moro kosango matimore tawinjo gini ka ugi. Temo mar jogweng' mar reso japuonjre no ne ogore Lwanda kendo ne ogado pi mawito ngimane kar Kware no ka jonyuolne mabedo dak machiegni kod kar kunyo Kware no wacho ne gin koluoro ni pi mogudore kar Kware no biro medo tieko ne gi nyithindo kata odoko ni gisechiwo lipot ne tenanga makono kaachiel kod migepe mamoko mag sirikal to onge okang' ma osekaw. Kata gi sama dago kani kata chiro onge kaka nyalo dhi nikech an gi nyithindo matindo moluwo bang' ble mothoni kata tedo mane jikon tasiko mana ka wuok oko kang'iyo ni koso nyathi moro bino osedhi e bugo ok unye ma ok inyal bedo kata iot dakika achiel. Kawuoyo wach pigni ma asedhi ka jaduong' gweng', asedhi ka jakom mar anyuola, asedhi ka assistant chief, onge respond moro amora. Asedhi nyaka ka chief sie, onge respond. Ka dir chief nonyisa ni biro kawo okang', wuoyo koda nyaka last on Tuesday manyise ni chief konya nikech gini osebedo ka nego nyithindo to ka ng'eni modhi nego next en mar ng'a. Koro wakwayo kaka community mawito nyithindgi, akwayo sirikal gi jonema gofis manyalo konywa uru wawito nyithindo ma ok wang'e kaka kiny nobedi. An sani ni an gi nyathi achiel kende ma wuoyi, nyathina nawito. Jopiny alwora mogandi ma bende moko osewito nyithindgi kar kunyo Kware no ywak ni ji abich osewito ngimagi kanyo ka nitie kata ma osedong' kod songa to ywak gi ng'ama winjo onge. Ne gin nyithindo 3, 2 ne mar ng'ama chielo jirani, 1 ne mara, nyaka kawuono gi nyathi achiel adong' nono. Pigni inyowa yande ka waiko ja grade 6 waiko ja grade 7 koro ka sirikal oyie to konywa yanda waiko wuodwa ka owe dhako ma gi nyithindo 2 iwora ni kama no bambore mane lo bambo to ne lobni Kware moro kuny mwalo kacha 2018 waiko wuoyi kacha machiel kuom nyathi ma koro jodal go yudo sidani nodong' gi songa e kore mak man teko mar Nyasaye emano konta achiel to notho. Gikwayo tend nanga makono jotelo mana gi yiero kaachiel kod bad migawo mochung' ne rito alwora nema mondo yotim limbe gweng' no mondo ochungi wach mar kunyo Kware alwora no kendo gine ni bugni masane koro pi ogudore odin mar geng'o masiche ma gisebedo ka gene ni alwora no. Adhiro ne chief wa muritowa mondo mi gikawnwa atua kaka ginyalo kelonwa jonema mondo mi omany kaka bugoni nyaliki. Gini nochakore kinde the late Ben ma Ben nowuoye kendo nokawo atua manonyalo mak mana ne pok onyago olemo. Kawuono wan gi ng'at mar abich, kiny wakia ni wan gi ng'a kod ng'a. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Migawo mar somo yango ni chenro mar keyo buge mag grade mar 10 e pacho kama ngima biro rumo giko dwe ni mar 2 e kinde ma chenro mar goyo chapa bugego pod dhi mbele. Ma bire kinde ma ywak osebede thoth skunde ka giywago nok mar bugego mag grade mar 10 ma oseng'eko chenro mag somo e thurka. Migawo mar somo kokalo kuom jogo buge chapa maromo 21 mane omiyo rak mar goyo chapa buge osepogo buge mohewo milion 1,193 gi 70 mag grade mar 10 e pacho kama ngima.
ma en 71 mar buge duto manochan pogi e pachoka chakre tarik 13 dwe mar ariyo higani. Kembe mag obwego chapa gin ka Kenya Literature Bureau KLB, Oxford University Press East Africa, East African Educational Publishers EAEP, Longhorn Publishers, Story Moja Publishers kod moko. Chenro mar keyo bugego e pachoka mangima nochakore ayanga dwe mar achiel higani kotelie gi jatend migawo mar somo Julius Migoso Gamba. Kanyaka sani chenro ni pod dhi mbele counties bura ma pachokae. Migawo mar somo osingo ni buge ma odong' ibi pogi kanyakla gi gisomo mag grade mar 10 chop giko mar dwe mar ariyo higani. Nyaka sani buge ma osego chapa romo milion 11,142 230 kuom milion 11,867,325 mane dwarore, kama en 93.89%. Kuom bugego, buge milion 8,355 780 osepogi e skunde, kama en 70.41%. Skunde manie kaunti ma Nairobi ema oseke buge mathoth mogik ka 86.71% mag buge manowinjo ternegi oseter. Iluwe gi masawa mar piny Kenya man kod 80.18%. Imbo mar piny Kenya luwe gi 79.77%. Gwenge ma Nyanza 75.4%. Homa mar Okak 67.46%. Ugwe mar Kenya 64.4%. Kaka dhoad nam chumbi en 60.25%. Kaeto nyandwat ma ugwe mar piny Kenya ni kod 48.57%. Jokanyo mag bunge la mwananchi kata bunge la wananchi kaunti ya Homa Bay oyiero apisi machielo manyien makoro gibiro tiyo godo neno ni chenro mag dongruok chopo ne jopiny e kaunti no kaka owinjore kod konye kedo ratiro mag jopiny. Opisigo magichuogo okelo kanyakla kuonde chung ute buche duto mantiere kaunti no magibiro bedo kagimenyogo kaka sirikand kaunti chwalo chenro mag dongruok ne jopiny. Jawachelo bunge la wananchi Ologor wacho ni dwaro margi eneno ni mwandu mag jopiny oriti kendo tigo makare, kendo maneno achiel kuom gigo magibiro menyo motelo ne yiero mag 2027. Bende ikoni bunge la wananchi okotenre korka siasa mora mora, kendo gibiro bedo kagiketo sirikal ma kaunti Homa Bay tesre eneno ni gichwalo dongruok ne jopiny. Wan e county mokwongo kawuono wadwaro ni resources mag jopiny obed protected, nikech waseyudo ni e county waka tije MCA mar oversight, legislation to gi representation ok wabedo represented kaka chik dwaro. Ler mondo dikano wuothe county stem ma Kenya ka mondo mi ong'e ni jopiny man gi teko. Koro gik mano keto nago ebo mi wabedo ka kendo wakwayo jotelo duto mondo ging'e ni jopiny man gi teko ma gik ma giwacho ema onego timnegi, kendo ginego bedo ni penjo gi gik moko kapok otim. Wakwayo kwe e bunge wani, wakwayo jasiasa mora mora kik gol koko kendo kik yware gi jobunge modong'. Gimomiyo wachung' ne jopiny ge machal ni wa ondikowa, to gindiko ok chulwa, gindikowa mondo waked negi. Ka gimoro timre marach e kaunti to waneno kaka wagolo duondwa ne jopiny mondo mi gima timre marach no timre maber. Gindikowa mondo mi kiyiero to wapuonjgi wabe wajiwgi mondo kiyiero kata jatelo to yier jatelo madhi tich, ok jatelo madhi chiemo. Mago mag thieth Nyakorom Kajwang'. Higa ka higa piny Kenya wito joma mine modhuro mawito ngima ka konyore, ka thoth gi wacho ni gin giwito ngimagi e lwet jogo kendo jok mathiedho gi ka bende gin weche minyal res. Yiero mar yango jolony makonyo ngima jomamine kod nyithindo manobagi boma Mombasa penjo bedo e gima dhi tieko chutho medruok mar mine kod nyithindo mawito ngima ka konyore. Yuto mondi nigi ler. Kwan mar mine 100,000 manyuolie pachoka higa ka higa, 355 wito ngimagi. Kwan ma jolony yango ni pod ni malo kendo winjore si. Twak mar duoko kwan ni piny obiro e romo ma okelo kanyakla nyamrerwa kod jolony duto mag thieth mag mine kod nyithindo. Romo ma obagi e boma ma Mombasa, kama migawo mar thieth kokalo kuom director maduong' mar thieth Dr. Patrick Kamoth oyango chenro manyien magin go mar tiyo kanyakla kod counties
e duoko kwan ni piny. We have prioritized the counties with the leading contribution of maternal mortality. These are 26 counties which contribute more than 60% of maternal and newborn deaths. We are going to ensure that we have commodities in place to be able to save mothers, including syntocinon, stable carbetocin, and also caffeine citrate. Amoth koni piny owacho osechako yaro badgi mar keto bengi mag remo e counties duto ma pacho ka, gino madhi konyo mine ma wito remo mathoth e kinde mag nyuol. We are revamping the regional blood transfusion center in Garissa County, and that will be able to serve Garissa, it will be able to serve Tana River, and also a part of Wajir. We remember, for example, a county like Samburu did not have a blood transfusion center. They used to collect their blood all the way in Nakuru, a distance of more than 200, 300 kilometers. Imagine you have a mother bleeding in Maralal, and somebody has to go to Nyahururu to collect that blood back and forth. Jokanyo mag riwruok mar governors ma bende ochopi e romo ni onyiso aput margi chenro ma gisebedo ka giriwore kendo rem ma oseneno, kendo e ripot ma ochiw kod jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu, Dr. Gregory Ganda, okoni chenro gi dhi menyo rem ma pod counties nigo mamedo kwan mar mine ma wito ngimagi ka nyuol. We will expose workforce gaps, referral delays, blood shortages. All this will be exposed, and at some point somebody will get uncomfortable, and that is the storm that we have to weather. In such a point, I remember in Homa Bay when the ambulance did not have fuel, but Homa Bay was able to share this with the whole country, that this lady died or almost died because there was no fuel. That is the learning. We accept this was a failure, we are fixing it, but we want all of you to learn. Kata kamano, jolony koni pod nitie tuoche matindo tindo, kama oriwore ariwi e kind mamoko, ma keto ngima mine mapek kamarach, kendo Profesa Moses Obimbo, koni oseyang lony manyasani mago picha e ich, kata ka nyathi pod tin, gino ma owinjo chwali e ute thieth duto matindo, kama oriwo level 2 kod 3 duto manie pacho ka. Many women complain of having either heavy menstrual bleeding or they have irregular bleeding, and they sometimes stay for so long within the primary healthcare facilities or even at home without seeking help. One of the things that I'll be leading in discussion on is how can we deploy artificial intelligence and point of care ultrasound at the very primary care facilities to fast track these women with some abnormalities. Romonio kelo winjruok ni gilony manyasani, medruok mar jolony e ute thieth, yedhe kod sir mar piny owacho e yor omenda, kwan mar mine kod nyithindo ma wito ngimagi ka inyuolo dhi dok piny e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. En thuolo nyakoro mgajuang mari pod no moya kuom Judith Omondi tero yo mar ariyo e chenro mar oimore. Injinia Lazaro Kanyambo kwacho ni en gima lit zaidi ne siasa makaluo manong'ere kod strong unity sani ipogo kod jomo ng'eyo gima gitimo maber. Okwanyal bedo ni wan kaka oganda wasiku mana kod siasa mag activism geringo kod polisi ndara. Wabiro dongore karango ka joma omi mandate to lead the community lokore jodongo kendo tie ndara gi ng'wech kod polisi. Wacho ni everything must have its end. Ano Engineer Lazaro Jamaguje. Lewis Woda wasi boda. Wacho ni entie wasi mwene wechigi wa makare jawarianda Jack. Nini kache wacho ni intie rekordwa inbende chendo ne. Pesoluro Koko. Wacho ni nyingi machela ni wiki nyelema. Wacho ni entie ndhewa ki mama Gibenta Charles intie Karen Kaito Biano Mako Pundi Wodo Luoch. Wacho ni wechigi chopo ni makare. Ukidi boka nti Olanda. Wacho ni polise onego kel kue. Okonego gikel koko. Wacho kanyo ni Amos ne mama gikantie pith nyadudo kod nyaka rungu hero kama na henya. Aba Chris Jamajan wacho ni entiere kodwa, wacho no winjo ne mano jagoro mar doho kata SG mar court. Jakochieng George wacho ni jo ODM owek nyiso lwenj gi ayanga. Jogoto lingthi to wanwagoyo koko mano ote mare. Geoffrey Umochieng wacho ni entie kod Wanakuru kone ma entiere weche gichopo yo makare kata mano penjire ni to Kenya chomo kanye. Wasema amoke chon kama kapodi yero podi. Comedian Arthur Otieno wacho ni entie Soi SDA Sondu. Wacho ni jo Soite Youth Choir ka omos mage gi engineer kanyo mano engineer Tobias Juma. Wod Nyarsori wacho ni entie Homa Bay. Elijah Marshall wacho ni en bende weche gichopo ni Oyugis Nyang'ela heyo makare ahinya. Wacho ni otek wana wabila break siasa osemana moki jowadu liet manade ne jowa
Kuwekende wacho ni gin gi Eunice Auma, Uni Nyopolo. Kaeto bende aneno kanyo ute mar Makakumu Junior, entie Kirindo Kasgunga Bita. Wacho ni weche manyien chopo ne yo makare, jo ODM olos ODM mondo bed motegno. Kata kinyalo megi kom mar deputy president to ok ginyal bedo kod deputy president, ok ginyal bedo gi teko, gibiro wito wabunge mang'eny sana. Inyalo timne gi impeachment mana kaka no timne Gachagua. Gilos ODM, giluong Sifuna, Caleb Amisi gi Babu mondo giwuogo oriwre kodgi. Onyango wuod Nyago parani kacha in bende in kanyo Rongai gi jaodi Ruth kod wuon Hope. Awiti Jarodi wacho ni entie kod omor gi weche manyien kaka mano gomos anyana nyathino motho Ogandi Kware wacho ni gima lit ahinya. Goyo mos ne familia magi gen kanyo gi bwage kod Joshua Mboya. Bila eno kanyo oti mar Jakogelo this wacho ni entie Paporiang Twist wacho ni weche gichopo ne yo makare anyoko Governor Masia James Orengo. Mondo goti na jopiny Siaya. Haya, oyo matin ma heno imore Nyakorom Gajwang kikidhi mabosha. Ekar chakruok, wach ni nitie, wach loso mbaka, to mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol, manon iye matut. Nitie jo siasa masegweny kago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore gidwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi mae siro mawachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiechieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Piny chalo chiro, igo enengo, ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo Nyakorom Gajwang' madwaro duoko, to ka emwa biro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Tegni he mago mag tuke. Club mar Gor Mahia magin jolocho kombe mathoth league maduong' mar adhula pachoka KPL omedo points nyaka 6 kindgi club mar FC Leopards toklo club mar APS Bomet gonde 2-1 e tugo mano bagi alap Makericho jatugo manyien mane kogalo nyio kuok e piny mar Ghana Beneze Kofi Asifwa Inkom noloyo gol mokwongo dakika mar 7 mano otero tugo yweyo gol 1-0. Gor Mahia nodugo tok wuok e yweyo gi paro mar ting'o points 3 duto ka e dakika mar 81 kogalo nomedo gol mar 2 kokalo kuom jatugo Jackson Duang. Jatugo Hansel Ochieng nomiyo APS Bomet gol mar yweyo piwang' e dakika mar 83.
Jackson Duan, the South Sudanese international, who puts the ball. Kamachielo Nyakurum Gajwang jaloch nyadidek eng'we kinda mag pinje mangima Komoror Geoffrey kachiel gi Hasmare Kandli nobedo joloch eng'we mag nus kinda mag Al Khaima. Komoror nochako ng'wech makare kendo ng'ado tol tok ringo kuom dakika 58 gi nyiri 14, nyiri 9 nyim jang'wech mawuok e piny mar Bahrain Birano Baleo ka thuolo mar adek ne ologi jang'wech mawuok e pacho ka Gideon Rono. E kidieny mar Wakeini Anli notieko thuolo mokwongo tok ringo kuom saa 1 dakika 7 gi nyiri 22. Jang'wech bende mowuok e piny mar Ethiopia Melknat Udu Sharu notieko thuolo mar 2. Magdalena Shauri notieko thuolo mar 3. Geoffrey Kamara and second place. I think I'm really happy to come back after 13 years and win again. The first time I won was in 2013, and 13 years later I come here to win and run a great time as well. I trusted the training I did, and after 15 kilometers I thought maybe I can push because I really wanted to win. So that was the reason I tried to push so much. Riwruok matayo tuke mag okapu jotugo mantiere kod ng'ol Kenya Wheelchair Basketball Federation ywago reyo nikech nok mag pewe mag nyalo tiyo godo gino magiwacho ni hinyo ikruok margi ne tugo mabiro. Kenya nyaka sani ko timbe 2 mag yowuoyi gi nyiri piny mar jotugo 3 koni gi koni gi 5 koni gi koni ne tuke ma ibiro bagi boma Kinshasa gi jotugo machielo ma ibiro bagi Angola. Tim nyiri ma igine piny mar 25 bende timo ikruok margi motel ne tuke manyo tiko tuke ma Commonwealth. Jotugo Mark Gwehi gi Alfie Dorrington noloyo gol achiel ng'ato ka ng'ato kendo konyo klab mar Manchester City loyo klab mar Salford